been filed. Kwa dhi mbele ni okang' mar kweth mar Kenya Kwanza mar chwalo paro mar chuogo apisi mar jatend kweth mobalo kod piny owacho medo nyuolo paro mopogore kind josiasa kod jonon weche mag siasa bende. Josiasa mag Azimio okwedo paro makamano ka giwacho ni en chenro mar temo ywayo kweth makwedo piny owacho mondo obed machiegni gi sirikal. Jafwambo marwa Chris Owino kolonwa tie wachni. Achiel kuom yore mag nyayo demokrasia kod telo makare en miyo duond buche makwedo piny owacho thuolo mar keto piny owacho tesre mar neno ni piny owacho chopo singo mane gimiyo jopiny motelo ne kao telo. Kata kamano, siasa mag kweth mobalo kod piny owacho ne odiro oko e pacho kae bang' jopiny puodho katiba manyien e higa mar 2010. Kaluwore gi pen chik mar higa 2010, od bura mamalo dhi bedo kod kweth ariyo, kweth jood bura mathoth kod jood bura manok, kaluwore gi kwan jood bura bang' yiero maduong'. Wach makamano osenyuolo paro mar timo lokruok ne pen chik mar chuogo apisi mar jatend jood bura makwedo piny owacho. Riwruok mar Azimio bende nen kod paro makamano kokalo e paro mar chik mar BBI, kata kamano paro makamano ne onang'o lowo bang' doho chungo rege mar BBI. E kinde romo mar jood bura mag Kenya Kwanza chieng' tich ariyo jumani, jatend piny Dr. William Ruto ne okwayo jood bura mag Kenya Kwanza mondo osir lwedo paro mar chuogo apisi mar jatend jood bura makwedo piny owacho. E bwo paro mar chik makamano ma igeno chwalo nyim jood bura chieng' tich ang'wen, jatend piny owacho ni en chenro mar tego kweth makwedo piny owacho e keto piny owacho tesre. Janono weche mag siasa kendo japuonj mag chike Maxwell Miyawa orwako paro makamano ka owacho ni en yo mar nyayo telo makare. En paro modhi kare kendo en paro mambele maluongo ni progressive ideas nikech sirikal king'iyo demokrasia mar piny mangima dwaro ni nyaka bed gi jogo mang'iye. Sirikal ka onge jogo mang'iye to sirikal nyalo bedo sirikal mar machienglo kata sirikal mok luw chik. Kata kamano, jood bura mag Azimio to okwedo paro makamano ka gipenjo gimomiyo ichwale kod kweth mar Kenya Kwanza. Owacho ni eri chuogo ofis mar opposition kaka giluonge. Nikech sani to waonge go opposition, en minority and majority mane parliament. Monego be riwore mondo check the executive. Kichuoge nidwa miye pesa from exchequer, idwa miye gari, idwa miye security. All this executive ma control. Makachiemo wacho ni koro in wamai security, pesa chabe okbi, wan kaka legislators onge kaka nyalo appropriate because treasury ema set the figures kuka biro nwa. Nitiere yieruok e kind jonon weche mag siasa kod jood bura mag Azimio la umoja ni apisi mar jatend kweth mobalo kod piny owacho onego kete katiba ma ok chuogi kod chik mar od bura kaka yo mar miye teko madwarore e keto piny owacho tesre. Gima inyalo tim sani en ni mondo bede constitution fully. Kenya nyaka decide ni to wan presidential system ni ober kodwa koso wadoge parliamentary system. Koro kik wabed gi mora ahinya sani. Jothurwa wadhi uru mos nikech samoro mano nyalo bedo yo ma iluongo ni political bribery mar opposition leader. Nikech koro sasa moko dwa go sirikal to obiro bedo kong'iyo ng'eye ni tarita ma jogo miya ni koso jogo dhi maya. To omenda moketo ofisa koso jogo dhi maya. Koro nyaka wabed gi paro dero. En gima ber kabisa. Emomiyo do bedo maber ka do wuok mane katiba. Nikech katiba ng'ato ok nyal loko. To kolose gi chik mar parliament to sirikal chieng' moro nyalo chiwo ni mana kipara gigi wa maite. To ka en katiba to en gino ma ng'ata ok nyal golo. Nitiere paro moko bende ni paro makamano inyalo tigo kod piny owacho e muonyo kweth makwedo piny owacho. Giseng'eyo ni gik mane ginyiso jopiny koro ok timre. To giseng'eyo ni jopiny negi jakom nikech ombolo to nwayudo. Koro gima gidwa timo, gidwa ni mondo gi apis jakom gi gik manono gi. Jakom bing'e ne riek malich mago ok biyie. Oyie chami to kudhi. Koro sirikal nyalo wacho ni wan wamiyi ber gi te, wamiyi omenda, wamiyi arita makare, wamiyi kama idake, wamiyi nafas mar biro twak kodwa bunge kaka higa. Lakini gima nyaka penjre matut kabisa ni ka gigo onge
to jabalo gi sirikal ok nyal tiyo tije. Kweth mar Azimio dwaro ni ka ichugo apisi makamano to tere ne jopiny ombulu mar paro. Okil Kamaloka Maxwell miyaw to wacho ni ombulu mar referendum ok ochuno e chugo apis makamano. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kwa dhi mbele ni